Kwa Kariobangi Tirinyake County ma Homabay seche maduol mar governors dhi nyime gi timo ikruok e skund sekondar ma Homabay ne nyasi mar locho gwenge kata devolution conference ma higani. Jogo mantie sekta mar magawa gi jo ohala e county ma Homabay bende dhi nyime gi loso chenro mar rwako welo mabiro yuoro e kinde romo ma kamano. Jafo mar Wale Beach nitiere kod ler. Machuo kende Nyakorom Gajwang kabende wakete mondo bedni heyo makare. Kama chelo tend county Makwale ochako chenro mar puodho riwruoge mag jogo monego yiene gidonje bungu mar Kaya Mrima mabiro tawo chenro pogore moting'o mag bago alam pidho yiende kaachiel kod jiwarita e bunguno. Okang' makamae ne okaw kaluwore gi ywak mar mine mosebedo kadhi mondo mi manyi ene bunguno mayande ne okum bang' yangore ni moko kuomgi ketho bunguno e yor ng'ado yiende mantiere kanyo. Riwruok makedo ne ratich oganda mar Search for Common Ground ne obagi kata ne obago romo gi jodak kaachiel kod tend riwruok mochung' ne rito bunguno miluongo ni Community Forest Association CFA mar chiwo tiegruok ne mine e kaka ginyalo konyo rito bunguno. Ifanyike hospitali lakini tiba Kia sasa tumejua umuhimu wa kikundi na tumejua umuhimu wa msitu na tumejua ni vipi tutaingia kwa msitu tukiwa kama kikundi. Na vikundi vile vile tumefahamishwa kuwa si kuwa tu tunaweza kuingia kwa msitu. Vikundi ni vitu vya kuwa tunaweza kujisaidia kwa njia zinginezo. Tumepata uhuru wa kuwa hapa Kaya unaingia kabla wasiwasi. Kwa vile tulikuwa na wageni akawatufundisha vizuri tukaelewa. Ilikuwa tuelewe, sasa tumeelewa. Kwa hivyo tutaingia kwa heshima Kaya. Tutaingia kabla chochote tutafute vikundi tukajisaidie. Na hata mnaweza kuwa na kikundi chenu cha miti na kikundi kikazaa biashara nyingine, maybe hiyo miti mwekelo swala la kuuza kuni, kuuza vitu zingine, maybe mumeanzisha nurseries. Kama wanajamii wana haki ya kulinda mazingira katika msitu huu wa Mrima, ili wajiunge kwa kikundi ndio waweze kuwa mstari wa mbele katika kulinda mazingira.